Jodak ma Sanguruta mayudore West Nyakach mosebedo kod midhiero mar pi ma ikelo kod pong' mar nam Lolwe ma miyo giyudo kony mag chiemo mopogore kowuok kuom jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga kaka yo mar neno ni gibende ok gidong' chien e dhialo nyasi mag sikuku. Kane oloso kod jofwambo e kinde pok mag chiemo makamago, Ruth oyango ni okang' makamaendi en mar konyo e kedo kod tuoche mathoro mako oganda kokalo kuom koso yudo chiemo makare ahinya to mine kaachiel kod nyithindo ma kinde duto ema bede opara manyime mar gamo tuoche e kinde midhiero mag pi. Of dredging the river Nyando, starting from uphill in Nandi, to ensure that it can be dredged as it used to be done, and also to ensure that during the period that there's no rains, we do mitigation. We should not just be reactive by bringing people food stuff when we can be able to make sure that those measures before the Soin Dam is built, that we still put in measures. Wakwayo migepe mamoko bende odonj mondo ngi kaka dikonywa e wechegi. E wech pi mosedaro wan gi midhiero, waonge kuma dwachom kuom sechegi. Wakwayo sirikal bende odonjre kaka mama osetimo man, MCA marwa, mbunge, gavana, giwuog oko mondo ging'iwa ginewa kaka pi osetimowa mwalo karka. Gima da wacho ni mondo keti mondo mi kik yo ma Sanguruta Road rum en ni wadwaro gabioning. Gabioning onego tim from Kongou to Sanguruta, and dike bonego keti along River Miriu.